associated with that. Piny owacho ma kaunti ma Migori kotendo kod riwruok mar Food and Agriculture Organization kata FAO ochiwo kony moting'o kodhi mag bel maromo tan 10 kod tans 250 mag chiemb dhok ne jopur maromo 1,500 mawuok e gwenge ma oro osebedo ka hinyo e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler e wi kaunti ma piny Kenya ma osebedo kaunti ma Migori odhibiro maichiwo riwruogno mar Food and Agriculture Organization kata FAO bang' ka piny owacho mar kaunti ma Migori ne otero ywak margi ne riwruogni. Migori County, led by myself, had occasion to visit with Food and Agricultural Organization and requested support. E higani kony ma ichiwo kod FAO ma oting'o kodhi mar bel maromo tans 10 kod chiemb dhok maromo tans 250 osekel ne jopur e kaunti ma Migori. Divided into two. That's for agriculture and for livestock. For agriculture we give them seeds, and then for livestock we'll give the range feeds that we have just seen here. This one will make them to at least get production for seeds for food, and people with animals will feed their dairy animals to get enough milk. Jopur maromo gana achiel kod 500 mawuok e ward 10 kod Darie kaunti ma Migori mawuok e sab-kaunti ma Nyatike, Suna West kaachiel kod Uriri mabende oro osebedo ka koro hinyo higa ka higa koro oseyudo kony mar kothe kaachiel kod chiemb dhok mondo koro kony e medo nweng'o margi. An gi dhiang' achiel to nyocha nyiedhe agolo chak kimbe 2 gi sani ang'e ni Nyasaye dhi timona adhi yudo chak kimbo 3 kata 4 kadhi mbele. Adhi pidhora gi familina ka wamiyo dhok chiemo, ka wagono chilo. Erokamano. Tumeambiwa tena siku ya kwanza ya kupewa chakula nitafute maganda ya mahindi niweke pamoja na chakula ili ilambe kwanza juu hawajazoea na hiyo chakula. So wakianza kukula hiyo chakula watatoa maziwa nzuri sana. So that we have these animals and they really get, you can get per animal, even they don't even get 2 liters per animal. And this is based because of lack of good food or good feed for the animals. Governor ma Migori Chila Yako maori koni uwe gwego mag Suna West kama ne ochopo chenro ma chiwo konygi ne wacho ni konygi mag chiemo kaachiel kod kodhi mar bel dhi konyo jopur e medo nweng'o margi. Ka opogore kod kothe kod chiemo mar jamni ma imiyo jopur gana achiel kod 500 bende jopurgi dhi yudo omenda maromo gana 12 kuom ng'ato ka ng'ato. We also have an associated program of cash that is given to our people, and 1,500 people are benefiting from that direct cash transfer so that they can mitigate the adversities of climate, be it El Nino or be it drought. E kinde horo jopur mathoth e kaunti ma Migori to nyigego mag Nyatike, Suna West kaachiel kod Uriri osebiro ka koro wito jambgi nikech nok mar chiemo kaachiel kod pi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar ik mar mane en jauso e kambi mar Royal Media Services Kevin Ambunya Mukuchi